Ewechi tuke nyakora mga juang team Kenya matugo tuke mag boxing mungere kaka hit squad no chako tuke mag IBA World Championship etielo marach bang jatugo Joseph Shigali logi Ibrahim Omar owuok e piny mar Gambia kidieny mar welterweight. Tugo mar ariyo Hezron Maganga no bedo gi tugo maber kendo loyo Henry Tetufa ma owuok e piny mar France kidieny mar cruiserweight. Team Kenya no mole piny mar Uzbekistan chieng' wuok tich gotieno. Jotugo aboro ma Kenya biro dhi mbele gi tuke gi marumo tarik 14 dwe ni. Ring review, ladies and gentlemen. The winner of bout number 67 by a unanimous decision is boxing out of red corner, Hezron Sabat from Kenya. Thank you.